iweze kuingilia. Ramogi kwa soda ni Gavanas mapacho kagi asani nitiere od bura mar senet kama gichwalo yuak margi kaluwore kod rem mar piny owacho mamalo miyo kaontis pok mar omenda moromo. Ka otele kod jakom mar duol margi mabende en gavana ma Kirinyaga Waiguru giwacho ni gichung' kar tiendgi ni omenda onego giyud onego giyud en siling bilion 450 maonge dok chien. Bende Gavanas go oyuading kod od bura mar senet ma giwacho ni oserem chung' kodgi e manyo ratiro ni kaontis. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere e od bura mar senet gi sani nyakwaro mogero mondo madhi nyime e kin Gavanas kod senators kendo koro ikore mar mondo mi onyiswa ni to gin weche mage kata chung' mage ma Gavanas pod omako kanyaka gi sani entiere kicha kod gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o. Owinjore ni to e thuolo ni ma entiere tielo mar ariyo mar loch mare gin ang'o gini moneno ka pogruok nitie momiyo koro gitemo dhiro mondo lokruok mar medo gi omenda ni obedie kaachiel kod seyo moko senators kuom bedo ni ok ochung' kodgi motegno e chopo dwaro mag pok mag omenda ahinya madhine kaontis. Walter Nyambaga koponi winja neno kisebedo kicha kod gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o miwane wach ni to liet mane mobedo e twak mobedo e kind Gavanas kod od bura mar senet odiochieng' ma kawuono. George Bati kete yono makare kapok ketho sa ma en gavana ma Kisumu ne kesilieko ne jopiny Ngire Peter Nyang'nyong'o jatelo odwaro bilion 45 nang'o ma imiyo wuok oromo bilion 450. Yes. Pod tin kisomo constitution katiba mar Kenya maber owacho ni kisungu resources follow functions. Matiende kam katibo mi tich to kiloso division of revenue bill e parliament ma ot maduong' e parliament ma wacho gina ahinya en senet. To senet nyaka hakikisha ni pesa mimiyogo biro timo tich ma katiba miyowa e county. To nyaka ing'e ni katiba wacho na tamalo mok tin na tamalo 15 mar budget kata mar revenue nyaka di e counties mok tin. Matiende ni kakoro chopo samoro magimoro ni floods lungo ni weather change obire counties kaka ma Kisumu en gima ok nyal plan ni biro to biro moketho piny. Pesa no kibiyude polo ni mondo los go gik moko nyaka yude na pesa ma kuom osuru ma ji goyo. Nyaka ing'e ni sirikal koseyudo pesa en osuru ma jopiny magoyo. Sani ok ka jopiny ochogo yuagre ahinya ni imedo osuru ahinya gima osuru timo ok ging'eyo. Bas wanyiso jo sirikal maduong' ni kumedo osuru to nyaka ung'e umede mondo okony jopiny. Counties dwano jopiny ngima maber, health. Counties dwano jopiny pi. County achiel ni dwani mondo nderni obedie e piny kaka Kisumu County. Yes. County achiel ni be dwaro ni jopur maber mondo cham ochiegi. County achiel ni be dwaro ni piny ok obed ber piny moyaye maonge yien mopidhi mondo alwora mar piny obed maber. Magi tije duto momi counties. To wago osuru titero ni sirikal maduong'. Tij sirikal maduong' en biro gi moro e bunge ni kama kaka dwa konyore gi pesa. To bunge nyiso ni oyo kama kaka dware to wan kama kaka dwaro no konyruok. Emomiyo ne wabiro ir jo senet. Gin ma ging'iyo hali mar counties. Bende paro ni senet biro kundo piny owacho mondo mi pok mar omenda ni ochop maber nikech duol mang'ingo osuru pok madhine counties to pod onyonore mana bilion 391. Ng'ene ok ginyal time kamano ka gidhi kinyume gima senet owacho. To National Assembly bende emomiyo ne wabiro mondo wanyisgi kondiki maler gimomiyo wadwaro pesa to gin be giyie kodwa. Koro gino be biro dhi e assembly mondo jogo bende ni kama kaka chik owacho, kama kaka senet medo seneno. Koro sirikal ok nyal tamre gi wich matek maonge gimomiyo.
Kakora wei mondo idhiyo nikech gilwar ma intiere ok danga moyie chieng' ahinya en weche motenre kod thieth ahinya mag kaontis. Dakteche oikore kacha dani mondo ng'any, to un bende pod un kod chenro moko mag tieko gope pending bill ma bende okundu godo ei senet kamokalo. Wach mane mogik? No, ing'e ni daktache to mago joma tiyonwa. Nyathi ka kech kayo, nyaka onyis wuon gi ni an kawuono ok adhi kwath. Iwinjo. Mago mbaka mwang'iyogo. Ma ka nyathi owacho ni ok idhi kwath to unyaka lung'a to ok idhi kwath nang'o to onyisi. Onyisi ni ok adhi kwath kama. Obiro bedo piny gi daktache ni udwa gomo. Koro udwa gomo ni wach mane mondo walosi. Tiloso, waseloso mang'eny. Mano ok en gimoro malich ahinya. Mano be haki margi. To wabiro loso. To mar ariyo penja nang'ono cha. Apenji ni to bende senet biro keto e kare gi kundo weche mag pending bills kata gope ma ipiro usa kasa? No, gigo mipiro ni winjo kwa wacho maler ahinya ni gope moko go nwayudo gi kanyo. To mthoth gi wasegundua moyudo ni moko nokete kanyo mar uledhi, mar wuoro. Moko be pod biro mar uledhi gi mar wuoro. Omiyo sama gin kanyo tineno gi ng'eny ahinya, to wan be kwaseng'iyo gi maber, magi to wabiro chulo. Kech nitie gimomiyo wabiro chulo gi. Magi to joma dwa ni wachul gi obiet piny mondo walos kodgi. Iwinjo? Omiyo ka gin right, nikech sama Auditor General timo auditing, to nyaka onyis ni gope nitie. Koro en jukumu marwa to nyiso ni gope gi nitie adieri, to magi to ok ber ahinya. Magi nigi wach ma nyaka walosi. Magi to aneno ni wegi makelo ga janja moro kama ok wayiego. Magi to wachulo man ratiro maber go. Ok wachulo onge rachne. Gavanas yuak ni devolution nyalo gore piny maruombre kuom higni 5. In go gi luoro? Biro tek ndi nikech ing'e ni devolution ne wakedo ne motegno ahinya. An kaparo ko wasekedo ne kochakre Ford Kenya, Ford mwabire ODM mwayude, ok wanyalo dhi kamano nikech thoth jopiny manogo kura mondo constitution masani obi ong'eyo. Thoth gi pon ngima. To kata nyithindo kaka un moko nogo kura. Bo neno mit devolution. Nikech hane kidhi dala tineno ka sikul moro ni mar ECD ni e gweng'u. Iwinjo. Hospital mayange onge be nitie. Community health workers be nitie. Wan ing'e ni Kisumu ne wachako community health workers chon kabisa. Ne wachako chulo gi pesa chon kabisa. Ok en gima manyien kuomwa. Omiyo kaka sirkal koro wacho ni odwa medo pesa, mano ok gima manyien kuomwa nikech wasetime kendo wadhi kode nyime. Kata gintie kata gionge, wan wadhi nyime gi marwa. Erokamano. Mondo ayie ngire mondo owewa adwoko ni rakane Ramogi TV. But isewinjo kit kaka Gavanas gi wuoyo. Mano en gavana ma Kisumu lero ni moko kuom gigo ma gidwaro en mondo ochwal negi omenda koa omenda manyocho gisebedo ka giyudo nyaka chop bilion 450 kanyakla kod moko ma bende gisebedo ka gidwaro ni biro konyogi e weche mag thieth e kaunti, ndiko jopuonj e tich mabiro miyo lai mag somo bed maonge kod ng'ikruok. Kata kamano gin bende omigi agete makende mondo omi gope ma osebedo ka kauntis ok chul gichwal ne jogo mano ochwal negi mwandu kanyakla kod orak. Bende luoro nitiere ni gimiluongo ni loch gwenge nyalo bedo kod rem chopo kare kalore kod kit kaka rem chwalo omenda mawuok e piny owacho mamalo ka chopo ne piny owacho mar kaunti kanyakla kod dwaro neno ni ahinya to lai mag thieth odhi makare. Kachiel kowuok e od bura kaeni kama bende senet obede kod riwruok mokelo kanyakla Gavanas mochwe kom kod Gavana Anne Waiguru nyaka chop seche gi jodito mag riwruogno momako migepe mopogore opogore mag somo, mag omenda, nyakla kod mago marango ni loch gwenge chop makare. George Batio kageno ni in kod penjo makwana nigi seche gendi chieng' ni tini weya thuolo mondo mi achok modong' achwal e weche manyien mabiro e weche mag ang'ich welo kanyakla kod oimore kanyakla. Walter Nyambaga sewe thuolo mana kaka ikwayo no ok daher mondo mi aduod tiendi dhi nyime gi choko manitie e alwora mar od bura mondo kang'o chopo seche mag midhiambo to nyikwa Ramogi obed ka gin kod ng'eyo kuom gik matimore nikech ne wasingo ne wabiro timo mano ka wafwambo e konde duto ma pacho ka kod pinje ma oko bende. Nyakwa Ramogi, mano en twak kaluwore kod gima Gavanas wacho ka gichopo kuom senet odiochieng' ma kawuono. Ng'ur margi en ahinya kotenore kod pok mar omenda madhine kaontis mondo sirgi e tayo chenro mopogore opogore kendo chopo singo mane gimiyo jo Kenya e kinde mane gimanyo